Nyikwa Onagi, nyikwa Jokanyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Gima ber osebiro kendo osechoponwa kamora mora mawantie. Wahere, warwake, wapake, wagwedhe kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Wang jowi mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko. Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Mana kamano nyakora moge juang kamora mora mitira kautul makende maruwa ki chilo no mara rio chindo wa mara rio modi cheng makawene kora moge juang kakawene tarik prokoda beach do mara rio egagana rio kod prokoda auchiel kamata chindo ni enan Steve James aka nyakwar nyaronyi wano kosero mokache saa par gidaka paga rio kama bino nyisino di cheng makawono tulo machalo koda kamande wabdibido kachel koda mbaka marowere katamana Doond Rowere kora moge juang egino bende koro timbre sani kora moge juang poden mana weche mag siasa mabende wan kande kachel kod Rowere mabino adhi kod mbaka kacha to nyiswa ni to weche mag siasa gino mabende osebedo katimore midhierni mabende osebedo kakwako paone mar siasa chutho to e oganda luo chomo kanye ka bende wadhi kao kacha thuolo machalo koda kamande mondo wago mbaka kachel kod Rowere mabende idendo ni Barrack Odhiambo Sultan mosebedo kochung embe oselaro kacha kombe mpogore oselaro kacha kom mar MC mar Manyatabinyo koro mgejwang kendo gisane bende wuok oko kaachiel kod otiko ma UDA mondo mikaw kacha kom mar Kisumu East na koro mgejwang me wan kande kode kandi kendo wadhi go kod mbaka to wadhi lero no ne to ojende neno ni piny ochomo kanyo koro mgejwang kamara mar metire ka thuolo makende mar waki idonji kendo wago mbaka odiochieng' machalo koda kamandie sa en sa par arwako Barrack Odhiambo Sultan ne machalo koda kamandi rio nade rio maber yes isea loka Asea loka. Yes. Loka ber. Kabisa. Yes. Wagero kamano madonga nya kuom chopo kende Chuny Onagi TV kandi wasebedo kwago kod mbaka weche mopogore kapok wadhi mabor adamo nda kautul makene monda mi mondi mos na Jakanyanam ni to irio nade nyiso ni to kameyano chalo nade Kisumu East Manyatabigi chigi nade. Akaw thuolo ni mar moso nyikwara mogi Jokanyanam kendo anamor sana. Mor kendo waneno kaka piny dhi maber kuyo mapod wan go mapod chando chunywa mapod chandowa en mana ni wadhi e lweny ma wadhi e 2027 minus Raila Amolo Odinga koro kanyo mwambe wakwayo Nyasaye otelnwa kaka oganda Jokanyanam otelnwa kaka oganda ma nyikwara mogi mondo wakeyo mane jakom okedo ne ni chieng' moro achiel nyikwara mogi chieng' ne chope wi got matweny got machop malo chieng' ne wakwang'e nam mowachop oko omiyo 2027 an gadier ni jakom nokowewa marach ahinya nowewa kwa tegno nowewa ka wantiere gi capacity gi capability mar bedo kanyo maber manowewa. Ero kamano maduong' ahinya Barrack Sultan kama bende wabendo go mbaka kendo wada mondo wachaka ne kaachiel kod ngero mabende joluo jodongo nobedo piny mogo ngero ma kambene ne gwacho ni ling ni kimi ngero ma kawuono en ling ni kimi ang'o mo ni tiyo gi ngero ni ling ni kimi kata ngero ne olang. To me
Lingni kimi, it's a subject to multiple interpretation. It depends on gima omiyo ng'ani openji ni lingni kimi. But kian, obviously, kiling, kata kwang'io dholuo kabisa, kamili. Kiling alenga, ilenga, itedo, iniling, idhi kamoro, yudo kitoko, iniling. Kokiwacho ni denyo, ng'ama bro mi chiemo onge. Kilinga ibet kamoro, kinyal wuok idhi many pesa, podi bro dak mana idhier, podi bro dak mana chandruok. Kibet kamoro, kata itimo gik moko, sani kaka yudhe timo gik moko wuok, yudhe chapni. Kaka an Barrack Odhiambo Sultan, ase wuok achapni kabisa kendo adwaro kom. Maji neno ka gima en gima impossible. But adwa nyisi ni jokanyanam. Lingni kimi emomiyo amba wuok oko motegno nikech ok anyal ling' e ot kacha, depo ka kech be nyalo nega e ot kacha, to jopiny mabe luwa kech nyalo nego kabisa. Koro ok anyal ling', nyaka dhi amany, nyaka kwa, nyaka homb mondo ayudi. Sani koro lingni kimi igo koko pau mana nikech manoromo kodi kacha chani dwaro kacha kom mar Manyatabi, MC ma Manyatabi ma bende isetamoga kilaro kuom kinde mathoth. Adwa nyisi gimoro Steve, e piny ka piny rugi mare, jokanyanam nowacho ni piny ka piny rugi mare, chieng' be ka chieng' be rieny gi chieng' be rieny mana gi sane. Adwa nyisi ni 2022 na wuok motegno kabisa kaka jalno matin malaro kom mar Manyatabi Ward e Kisumu East kacha. To adwa nyisi ni dhano nowuok oko mogona kura. Tadier ni e piem ka piem nyaka bed gi jalno mayombo. Komno nomawa kanyo gi mheshimiwa Nerea. Noma ukose no yombo. Nomawa gi mheshimiwa Nerea. Masani serve kaka deputy speaker e county assembly. Omiyo mano ne dwaro Nyasaye. Koro 2027, from 2022 nyaka sani, asebedo ka ane ground, awuotho koni gi koni. Awuotho Kisumu County te, aseringo, alimo yudhe, alimo mine, alimo jodongo, ago mbaka gi jogi. Tawinjo ka jogi wacho ni in kijana ma pod tis, ma wiye ler, ma ong'e wach kendo ong'eyo gima chando wa, ini nyalo represent wa, nyalo represent our interest. Omiyo adwa nyisi ni Steve, nabedo gi tich matek kabisa ka jomanyata dwara bag mondo gimiya kom. Kanyo be Kisumu County yudhe teno se wuok oko. E Kisumu County mangima, nyicho wuok moketa e bura. Mong'isa ni Sultan, ine youth ma oromo maber, mawadwa ni okaw kom mar senator. To jo Kisumu East bochako luonga, to jodongo luonga, to mine oluonga, to yudhe oluonga. To giketa piny. Magi siemo wang'a kabisa. Magi ng'isa ni ine minyakelonwa konyruok. So it was a personal decision. Mona ambe ang'i evaluate kata ng'i gini machung gi maber. Mang'ini kom mane manyalo kelo nego japiny dongruok maber. Kom mane manyalo konyo go japiny directly. To kom mane man be ok dhi tur ahinya napo kalwar e kom mar Kisumu East constituency 2027. Jomanyatabi to wacho nang'o sama bende koro iwe lek mari mar bedo MC ni? Jomanyatabi asedhirgi, asewuotho kuomgi. Ging'isa ni Kisumu Manyatabi be pod ni mane Kisumu East. Kiyudo lemo mamalo to wan maber ka. Nikech ncha waseneno timeni, ncha waseneno tekoni, waseneno riekoni, waseneno pachi. Kama intiere no, wadhi support. Barrack gineno pachi gi timni e yo mane? Gineno e yo mane? Steve,
Ineno piny kae. Adwa ni nyisa ni kata e siasa ka. Jo Manyata oneno pacha kama timna kama nikech pok ibedo jaod bura kata mai nyiswa ni ere kaka gima bende koro dang'wa wach ni koro omiyo jo Kisumu East, jo Kisumu kaka wacho giluongi e yo mane ang'o ma gineno ma giwacho ni Wuodwa Sultan ni koro rom. Steve. An siasa kabisa. Siasa chako motegno kabisa chien kacha. Okachako siasa sani. I've engaged in different platform and different organization. I've signed code of conduct in different institutions within this county and beyond this county and beyond this country. So Steve, samanyisi ni jogi emose decide my leadership kata madwaro kata makelo ne jogi oken mara en mar japiny bongeni se sign code of conduct. those code of conducts the relationship mari kata kaka iriwori gi japiny wach ni koro mamboka ka nikech mostly gine mabende gidhi guok oko mondo gigone kora. Japiny dwa neno ni to ang'o ma Barrack Sultan osetimo mondo mi kora wuogi adhi agone kora. Steve, adwa nyisi gimoro. Kaka isema ke ground. Adwa nyisi. Wasewuotho gi jo Kisumu East kama kata sewuotho gi jo Manyata kama koro gineno ne we mondo kora adhi ane malo kacha. Adwa nyisi gik moko. An awuon nachung' Manyata. Jo Manyata nogona kura. Kane gisegona kura, to bati mbaya kata bati mzuri, because gimora mora be timre gi chenro mar Nyasaye. So nokayudo chance mar serve assembly kacha. But nitie ga gimoro niya. Nibedo namba di? Nabedo namba 2. Nitie gimoro Steve niya. Inyalo we ni dwa MCA. Kara Nyasaye to dwa mana ni bed president. Koro yudo ka MCA no koro kiyude ga kabisa. But kom moro midwaro no, kata mokidwa no, kata ma iniwe ni okinyal no, mano kare giri. Nikech Nyasaye ong'eyo ni nyalo serve kanyo moingo capacity mani ket riecha. Omiyo adwa nyisi, tada nyiso oganda ma Kisumu East ka Kisumu County. Adwa nyisi ni an ng'ama osepuodhi. Osepuodha academically. Osepuodha be in terms of empowerment, gi capability, gi capacity, gi the willingness and ability mara towards Japan. Omiya nyisi, Steve, it will be a surprise to you the way you are asking, that come 2027, idhi landa kaka Kisumu East kacha, kaka the next MP mar Kisumu East constituency. Because I believe I have the capacity, I have what it takes to be in that position as the MP. I have what it takes to bring development right from the national government down to Kisumu East and spread it to the wards mar Kisumu East. Because I understand Kisumu East, both geographically, socially, and any other way anyalo relate go my leadership towards Japan in Kisumu East. Steve, that going forward, our leadership or my leadership is people's based leadership. Okay, and leadership mabedo pushed, kata mabedo geared, kata mabedo driven with the interest of the people. Not my own interest, not the interest of my community, but the interest of the people of Kisumu East are going to vote me in as their next MP come 2027. Be say for your MP ma Kisumu East Shakel Shabir Dokedebe. Let me tell you this. I don't want to discuss a person who has failed. Yes, he confirmed. Neodok chung kendo gi independent ticket Kisumu East. Yes,
He has confirmed it verbally. Yeah, in different functions and forums. Majo piny wacho ni gin ema ging'e. Ere kaka isekori maber ma convince gi nikech from jok mabende wasebedo godo kandi wacho ni omulo oganda manie ground. Adwa nyisi gimoro. To wan bende kacha gi jok mochung' mopogore opogore kaachiel kod jo members mag ODM. Candidates wan kacha kaachiel kod members machalo kaka Duinyang. Wan gi Philip Pande kacha, wan gi jok moko mabende ang'ene pod biro kacha. Jogi kineno gi Grace mabende wadhi ni Kisumu East ng'we chalo nade. Discuss ng'we chalo nade kanyo. En ng'wech mayot kose en ng'wech ma odhi ma fine. Moko miwacho go to kang'eyo. An ng'ama ng'eyo en Shakil Shabir. Ng'ama ng'eyo en Shakil Shabir. Metemo buogi matin. Ok ni temo buoga. Mane ng'ama ng'eyo. Nade, ng'eyo nade. Mane ng'ama ng'eyo no chung. Moko gi to pok ochung'. Poka neno. Mago to poka romo go. Be pok iwinjo. Poka winjo. Moko go to poka winjo. Ng'ama ng'eyo ni ochung' madhi bet ge debe en Shakil Shabir. Mane ng'ama dhi rado go e debe. Modong go to I doubt they can give me a challenge. I doubt, and I don't want even to discuss them. Reason adwa nyisi. ODM osemiyo candidates ticket moingo didek. Sumu East ka. None of them mose perform kata mose prove ni ginyalo golo Shakil Shabir. I am telling you from the point of conviction that I'm the only person manyalo unseat Shakil Shabir. Sachielo Kinyi, I'm done with him. I'm done with him completely. Sachielo Kinyi. That one I'm very sure. Maise chako campaign, Mari. I'm campaigning kata sani high ground. Ground wacho ni? Let me tell you this. Adwa nyisi gimoro Steve. Ingeni sami campaign kata sami manyo kura. Ng'ato ka ng'ato negi style. To nitie be joma kopo style. I have my own unique way of campaign. And that is why my campaign traits kata characters ga mag campaign opogore gi kaka jogi campaign ga. They are jok mineno ipenja moko go. Gidwa tiyo gi method achiel magisetiyo go over 25 years to unseat Shakil to tamogi. So the only way ma anyalo nyisi gi sani niya, come 2027, jo Kisumu East, they decide. But give they decide kaluwore give the campaign madhi kete ground. Jo Kisumu East di neno campaign mane pok gineno nyaka ne giyier Shakil Shabir. Adhi miyo gi campaign ma pok gineno. The taste of campaign ma pok gineno. Ipango loji. No, ingeni wana penji ka bende ka wadhi mbele kandi. Sama bende kore timu campaign ground Kisumu East. Yes. Iwinjo ka jo Kisumu East dwaro margi ahinya enang. Jo Kisumu East negi dwaro mang'eny. To dwaro gi mang'eny gi biro kaluwore ni ng'ama ni ofisa ni ok tim gigo monego bedni otimo. To kotim gigo monego bedni otimo nikech ok understand Kisumu East. Ok understand the needs of the people of Kisumu East. Ana wuoyo kodi because I understand ni Kisumu East dwarango. Kwa chako gi education, adwa nyisi. Kisumu East a constituency maonge gi a boarding school. The entire Kisumu East mantiere gi CDF, mantiere gi jatelo maluongore ni entiere gi interest of the people.
Iwinjo. Tadwanyo nyisi niya, there is only one narrative ma Mheshimiwa Shakil Shabil mantiere ofis nigo. Gima en go, in fact gin ariyo. Mokwongo en tanga ni tanga. Tanga ni en biro nang'o. Tanga ni tanga wacho ni nyathi tanga, ng'ama dichuo tanga. Kobiro to kelo mogo banli adi. Ma en gimoro roughly 1700 or 1500. Banli adi. Achiel. A funeral. Iwinjo? Mano e liete te. Matiende niya, owaonge gi MP mochung' ne kar liel nonge ga CDF kacha. Iwinjo? But education ibo yudo. Koro ibo yudo ni... Wapinja, tani temo wacho ni okonongo be ni jumbe support liete. I'm not saying that. Support liel, kata ana support, anyalo support liel. Kata ana nya bedo gi liel, anya gombo support. Kata in nya bedo gi liel, anya gombo support. But you should not be somebody who pray ni ji otho mondo yud kame support liel, mondo neni tiyo. Tij Shakil nenre liel gi mogo bandli achiel. Igni gi te onge. Iwinjo? Instead mondo schools Kisumu East nigi kuonde monego beni ikete skunde. To kata en owuon as the MP, as the legislature, as the onego beni advocate for good education. Iwinjo? To good education biro gi facilities. Kata biro gi institutions mabecho molos maber. Nitie gimoro adwa nyisi. Kisumu East te, majority of nthi Kisumu East somo ga Nyakach. To gisomo Nyakach nang'o? Because leadership ma Nyakach no bet piny chon to ne decide ni they want to invest in education. Every school e Kisumu Nyakach kacha ibro yudo ka nigi bus. Tibro yudo ka classes becho. Iwinjo? Ma classes richo nyati iyudo ko inyalo timne gi renovation. Meaning this is a community mano decide niya, we want to invest in education. And ibro yudo ni every home in Nyakach, it's a developed constituency. Every home. Nabedo kande ka chel koda chel kuom jotenda Telo mochung' ne CDF ma Kisumu East, kendo ne giwacho ni gisetimo maber pauno mar somo, kendo within Kisumu East kanyo nonyisa ni gin gi skunde mokalo 15. Mano adier? My friend, I am telling you, kaka ja Kisumu East. Kisumu East kanyo ema dake. Skunde onge. There are no schools in Kisumu East. Majority kata nyithindo mang'eny ma Kisumu East. Kolwa Central onge school. Just listen. Ingeni ya gima wuoyen ma. Kose school aila mane. Gima wuoyen ma. Just listen to what gima dwa nyisi. Okonego bedni ya kan ja Kisumu East kata kan ng'ama oko tipenja ni Kisumu East aniga gi skunde mage. Because kata in nitie skunde ma ka penji sani e Nyakach. Tinya okija Nyakach, okiaga Nyakach, but inya wacho ni school macha dong ne Nyakach, school cha dong ne Nyakach. Tinene schools nitiere. Winja dwa nyisi gimoro. Kicha kipenjo Kisumu Central ka, ibro winjo ka okabo paro nini ya, kata okibi paro ni ya, ni en manager. No, ibro yudo ka in kod gi at your fingertips. So I'm telling you this. Kisumu East and wanyalo luonge ni town because obedo mapped within town. Iwinjo? Another thing. To waonge proper infrastructural development. Infrastructure ma work from education to road network to any other development kata development monego beni wawuoye ka sani watimre nade wawuoye wi Kisumu East. Omiyo adwa nyisi niya, in terms of education, Kisumu East, I think Kisumu County mangema, Kisumu East nyalo yuayo goro in terms of investment in education. Kisumu East nyalo yuayo goro. Mano an sure kata kwa dhiye nini sani, an sure obro yuayo goro. Obro yuayo goro nikech waonge skunde, nikech mane gima nyaka yuagnie. Iwinjo?
Waonge kata kamoro minyawacho kata niya, ero nyathi osetieko, ero osesomo, ero itamri gero high school, kata itemri gero primary schools. Nyithindwa ero somo nyakach. Moko somo Kisumu Day, moko somo Kisumu Boys, Kisumu Central. Moko somo Nyando, odhi osomo Njiko, odhi osomo somewhere. But ero gisetieko school. Bentie kata KMTC moro ma wanyalo tero gi gichako murrego kanyo ka gipango maisha gi mbele. Bentie kata TTC moro ma wanyalo tergie ma ginyalo pango go ngimagi ka gidhi mbele. Iwinjo? Bentie kata technical college moro ma wanyalo kawo nyithindwa gi watere ka koro gipango ngimagi ka dhi mbele. Adwa nyisi, kimayo ng'ato, if you deny a community the right kata the freedom mar the school, maten ni mayo gi resources, ti mayo gi gimoro amora, ng'e ni mayo that community their future. Kisumu East ni chien in terms of development because ok wayud proper infrastructural in terms of education, in terms of road network, manyalo miyo wapang ngimawa kaka jo Kisumu East odhi mbele. Omiyo mago e gik mana chung'ne kende madhi chung'ne koyiera come 2027. To kura to goyo election ka election. Every election igone kura. The only reward monya nitie dhoudi moko ma onge kura, dhoudi moko ng'eny na moko kose uonge riwruok no kaka jo Kisumu East. Bende nitiere riwruok kaka jo Kisumu East. Kachako ka. Tanyisi gimoro. Kecha apenji ni kech yuak ne ya yuak ng'eny. Wapenji ge mar chiel, wapenji ne. Wapenji kapoke daka chiel. Yuak nitiere ne ya ni jaod bura mantiere sane ne okoti. To se di bang terms adi. Ang'wen. Jomage mayiere. Koso jo Central nyalo ya koni dhigo na jo Kisumu East kura. Jomage mayiere. Penjo. Aduoki. Owete gigi nyimeni ang'oma koponi okoti nyisa gimomiyo terms ang'wen gi obedi gi sete itere kipono ne kata tamu gi unyalo yudo kutere. Okay. Gima miyo kata ng'ato nyalo yiero en ni samori candidates mimi gin jomoko mitimri nade mingo yumane oinge yumane iwinjo ingo gi kate gimoro amora iwinjo because samoro mi ng'at ma ok understand japiny iwinjo manyiso ni ene mo understand japiny mohingo jomochung ok understand japiny in terms of ing'eni ya siasa nitie jomobiro siasa kata ma odonjo e leadership position mopogore opogore. Nitie ng'a odonjo e siasa gi miriambo, odonjo e leadership gi miriambo, ma en otoma miriambo to donje kom. Mane Shakil. Iwinjo? En ga ng'ama riambo to play, yani en ng'at moro ma odwaro ga sympathy. Ng'e ng'ama ng'e place, ng'at ma dwaro sympathy e gimoro amora. Yani ng'ano nyalo kata turo bade. Samo the election, tura bade no to wacho ne otur ni watu wanitaki. Iwinjo? Then kala neno gi jomage monyiso ni watu jomage mowacho ni watu wanitaki. Adwa nyisi gimoro. Iwinjo? Adwa nyisi ng'ama piem go. Nikech ang'e ng'ama piem go. Ang'e Shakil. Iwinjo? Towards election ma debe ochopo. Iwinjo? Kata kaponi nikech siasa unyago gwandru matin samore platform. Iwinjo? Onyalo loko mano ni nobedo attacked. Ma eno tuwe lwete no nyaka chieng' yier. Koro seek sympathy from the people. Mondo ji mine ka onene ni ne kaka igoye, ne kaka sani koro jogi sande, ne kia ang'owa. My friend, those things are not going to work come 2027. Whether badio tour, whether ang'o, you are going home and I will unseat you. Sa chielo kinyi, oselendi, Shakil ne dala. And that is it. Banyiso ni mine momako mang'eny. Onge mine momako. Steve winjigi mang'isi. Shakil en ja sympathy. Winjo. Jomage maneno ni sympathy. Shakil en ja sympathy. Adwa ni wadhi mos. Winja, adwa nyisi. Shakil en ja sympathy. Mondo wadhi malo, Sama en ja sympathy ni, en ng'at moro ma okoti. Iwinjo? Kosebedo ni okoti,
to chama bodhi omiye joma weak. Iwinjo? Nikech ok ochuno ni ani koro shakel karach to koro kelne akela anybody ni nyayombe. Kelne akela ng'ata ni nyayombe, my friend. No. Machanga mose test power. Boyombo ga mar adier kosembo kwalo ga te kaka inganyo kura kwalo re Kisumu East. Kosoyomba yomba radar. Ngamose bet jamiriambo pod nyakwelo. Tam sangwen mose dhigo. Emanyisi ni Ngamose Sultan. You are not a politician. You are a journalist. You are not a politician. You are a journalist. Yes, so don't okonego beni dig too much. Okonego beni dig too much. Gik maja siasa temo. Inyisa kacha ne kane dhi e seat mar Manyatabi. Yes. Apenyi bedo namba 2. Wacho ni no mai. Ni bedo namba 2. No komaya. No yomba. No wacho no mai. Okay, no yombi. No yomba. Kisumu East kandi mabende aido ka complain. They continue wa complain tejo maero. Jod mabende nikasane ni mabende koro potio Shakel Shaber. Yes. Tam sangwen mose dhiegi. Oyombo maler kose okwalo. Ngeni koyombo maler. Koyombo maler. Koyombo maler. Doko tuwe bade ni goye. Koyombo maler. Koyombo maler. To konyal bukre ni owacho nango ni jowa kata jok mosebedo ka piem kode timre nade gore kode ng'ama yombo maler. Bwana, ka in sure ni dhi unseat ng'ato kata ni ng'ato ko badhi, iwinjo kaka ng'e maber ni adhi unseat ni, then I will not complain. I don't complain. I'm one person makata timne ang'o, I will not complain in politics. Be okabe yuagara ni siji I'm not a Cerelac baby. I'm not somebody mabbo yuagare kiango. Anabro dhi takao telo tamiyo aketo e lwet jopiny. To jopiny no ane their representative. Iwinjo. Anagolo telo. Ingeni Kisumu East is the only constituency majoge modake constituency no feel ni they are being recolonized. Even our people are being recolonized. Iwinjo. Sama bende kwadwa chungi otiko mar UDA to kweth mar ODM. Bende dwaro mondo gilalre gi od bura mar UDA. Yes. Achiel kuom gino mabende ne gidwa kwaya ne mondo miyo kuonde ma ODM otegno mondo wenegi mondo kik chung party moro amora ni zoning. Yes. Mano ka the affect candidacy mari. Kech kaka koro Kisumu East ginyalo wacho ni koro Kisumu Sol giwene ODM mondo candidate mar ODM mondo kaw kanyo. My friend.